olemoni ang'o manomiye moral kata mijing'o mar pidho olemoni. Yiena mondo akaw thuolo marwa e chenroni luonga ni Alori Nyakabla machiegni. Mwalimu. Yes. Ber. Ber ahinya. Idhi nade? Adhi maber. Ingima maber? Angima. An be antie. Jehova orita maber. Machiegni kabisa. Erokamano ahinya. Kawuono iwacho ni wadwa wuoye kit olemo. Yes, wadwa wuoye kit olemo mar maembe kaka inyalo neno kama wachung'e ni Nyakwara Mogejwa. Machiegni ahinya janeno marwa mondo wapuonjre kit olemo mar maembe mwapidho kawuono. Erokamano. Daher ni fulrino inyiswa nyingi kuma wantie gi gima iniwuon itimo odiochieng' ma kawuono. An gi nyinga en Kenan Otieno Ngere, majapur mar olembe. Kamano. Ka iluongo ni Kandira Village, Kakimita Clan, kendo wan Homa Bay County, sub-county mar Angwe. Kamano. Erokamano ahinya. To nikech kawuono wawuoye kit pith mar olemo mar maembe. Ang'o manomiyi mijing'o mineno ni ber kipidho kit olemoni? Kit olemo mar maembe ni nayudo dhi e gwenge moko, ahinya ne gweng' ma Siaya. To nadhi ka olemo ng'ama nopidho maembe no olembe ne nitiere maber. Nomora kendo kanago kode mbaka mawinjo yuto moyude, tayudo ka en gima nyalo timo. Ambe naneno ni gini nyaka tim mondo an bende kama jowadwa yute yo mar pith mar maembe amba yute. Kamano. Erokamano ahinya. Kit yiende kanichako gi yiende adier? Nachako gi yiende 5 nikech olemo ni yien mondo ng'iewe besane ok tin ahinya. Nikech ndalo mana ng'iewogi nang'iewo achiel 350. Koro be kaluwore gi kit yuto mar kaka jopur matindo nyayudo ka mondo iyud thuolo ma ing'iew gi mang'eny nikech dwach dhano be odhuro. Koro ipogo dwaro kama to ing'iyo kaka pesa moko be inyalo tiyogo mondo idongri. Koro nachako gi yiende 5. Kamano. Flowering kao kinde marom nade? Flowering, wawach ni ka olemo ni ogolo maua, to onyalo kao kinde mar dwe achiel gi jumbe moko 2. Nikech maua ni kogole, tika kogole kapok oyarore mondo kich gi insects moko bi otim okonye timo pollination, obdi okao kinde moro moyawre mo blossom maber. Koro dhi dwe achiel kamano mondo chak timo podding moko matindo. Kamano. Erokamano ahinya. Nafas kata spacing kind olemo wach ni yien gi moro bedo nang'o? Spacing monengo bedie kind maembe gi machielo onengo bed mita 8 kaber. To thoth jopur yudo ka kete kind 6 gi 8 kanyo. Moko be diyo, to kidiyo ibiro yudo ka seche moko yuto mari bedo matin nikech gichiegni, yiendego ni machiegni, kendo koro kamoro ti to nyalo extend owim wadgi, koro yuto tin. Koro mitas 8 ber. Mane standard. Erokamano. Ne jal ma samoro deher no pidho lemoni, gin key pointers magi kata ang'o monego bed nong'eyo kapok ochako? Mokwongo, ing'e alwora mari. Kiseng'e alwora mari, mondo ing'e ane ni luor mane kind alwora ni chalo nade. Nikech mae olemo machwanyo ji. Koro ka in gi jok maonge luor, to olemo ni nyalo bedo ni asara nikech ibiro pidhe to nitiere waluongo gi kisungu ni human pest. Biro biro to kawe, kikia to biro chwanyi. Bang' ng'i alwora, onengo ing'i kit puodho, rom mar puodho ma in go. Rom mar puodho ma in go kinyalo pidho olemo go mang'eny to ber. Mar adek, nyaka ichak ing'i anene pesa di ma in go. To en ang'o momiyo idwa pidho olemo ni? Idwa pidhe ni ber mare, koso idwa pidhe mar ohala. Koro kidwa pidhe mar ohala to koro biro chuni ni kichako tichako gi yien ma buora matin manyalo miyi yuto maber. Kamano. Erokamano ahinya. To nikech bende wawuoye kit lo. Lo maber gi olemo ni en lo machalo nade? Erokamano. Maembe gi kisungu wacho ni en perennial crop. Mang'iso ni
chieng' gi lo ma bet otuo motimo kite ber kode nyawuoyo. En lo mayom ok ber kode. Nong'iso nyikwara mogi ka joneno ni lo mayom ok ber gi maembe ahinya. Obro budho kendo ok obi dongo maber. Seche moko inyalo wacho ni japur kata ja uso moro uso ni olemo marach to nikech lo. To lo motimo kite miyo maembe dongo maber. Kech gima na afwenyo ni kite gi nitiere gi mbolea moko ma ok watigo kech wan wahero puro oduma, njugu gi gik makamago. Koro yudo ka mbolea moko ma maembe gi nitiyogo nikech tiende dhi mabor piny, nitiere kuonde motimo kite, pi be nitiere kuonde mopondo motimo kite gi. Koro kamotimo kite gi lo ma nigi kuoyo aparo ni otime maber moloyo nikech mane inyalo yudo kata gwenge mag Mombasa no ka maembe time maber nikech kuoyo cha. Kamano. Kaka grafted mochomgi bang' higa 2 kadhi higa mar 3 to nengo miyi flowers. Sama osemiyi flowers inyalo yudo ka pod otin. Koro gima timore ni flowers go komiyi to kaka japur ma nigi lek mar bedo gi olemo mang'eny gi yiende mang'eny, flowers go ituro. Gimomiyo waturo gi bang' higa 2 no nikech kiweyo to obro ting'o olemo kadhi 2 kata 3. To bang' koseting'o olemo 2 3 gi mondo bi odongi mondo mi olemo mang'eny onge. To ber japur en ni koyudo nyalo yudo olemo mang'eny kuom yien ka yien. Erokamano ahinya. Akia ka bende nitiere ndalo ma uluongo ni peak season, ndalo ma maembe gi ng'eny kata gidhuro e chiro. Kaka Desemba sani en peak season, olemo ni ng'eny. Maembe ma nyaluo nitiere, maembe be mochom ne jopur achiel mose embrace purni be ni kodgi. Daher ni nyisowa ni in iwuon kaka japur, kidienje adi ma maembe ma in iwuon ipidho to ang'o miyo niyiero kidienje? Erokamano, an ka gi kidienje madhi 9. Kidienje 9 gi abro ng'isi gi kitgi. Mokwongo wan gi ngoe. Ngoe en maembe maduong' miluongo ni Nyamombasa. Kendo sama ochiek to mit omodhore ka nyuka, opoto maber, kiloso kode juice to kendo ber kabisa. Duong' kiyudo maduong' kabisa inyalo uso siling 40-50 maduong'. Erokamano. Mar 2 wan gi Tommy Atkins. Tommy Atkins ong'inore kendo chiek maber kendo lombo wang' kinene. Thoth ji okiaye konene e yien to wuon osechiek, okia kata osechiek kata podi. Koro nyaka ibed gi lony koka ing'eni ma osetegno kata osechiek. Tommy Atkins ober ne wang' kendo chiche ber. Kamano kendo embe omit nyawuoyo. Nyalo chame konumu kata kosetegno nyaka ochiegi. An kendo gi miluongo ni Sabin mango ne jopur madwaro pur maembe. Joneno marwa abro advise ni pur Sabin mango. Sabin mango mokwongo obor kendo duong' to omit. Inyalo chame chakre koseloso size moromo, inyalo chame konumu nyaka ochiegi. Kendo gima ber, kisungu wacho ni en gi long shelf life, ok okethre piyo kosechiek. Inyalo chame kochiek kawuono, inyalo chame bang' ndalo 3 kata ndalo 4. Koro ober na kabisa. Mare nyak mare be yien be ng'eny. Ubro neno gi kaka wabro chiedho nyaka ramogi, ibro yudo ka nyak mare be ng'eny. Yien achiel nyalo timo ni olemo mang'eny. Koro ne chiro ober gi chiro. Mar 3 wan gi apple mango. Apple mango ober, en ema thothne au kambani ma ji ong'eyo kendo mit nyawuoyo kendo aparo ni size mare bedo maduong' inyalo uso 150 kadhi mbele. Bang' apple mango wan gi Boribo. Boribo en maembe mamit kabisa. King'iye suche seche moko nyalo bedo ni ok lombi ahinya, but king'ade to yier orange kabisa kendo mit kabisa ne jogo moseng'eye ong'e yiere kit maembe. Mar 3 wan gi Van Dyke. Van Dyke en olemo maembe maber to ok odongo kaka mwaneno gi, but odito to piene tek, lwang'ni cha ok othoro kae nikech piene keto matek, to maembe no mit sawa kibile tibro gombo mani ene misiki chame kinde duto. Ma wantie bute ni iluongo ni Kent. Kent gi kisungu wacho ni ene maembe maduong', the largest and the sweetest mango. Olembe dongo
kendo olembe mit kabisa. Aparo nitiere moko ma wabiro bilo jo Ramogi Ajwang', kendo kibiro neno kaka wa enjoy gi kendo kaka ojuogo lap dhok. Koro en oduong' kendo inyalo use siling 70 kadhi mbele ne chiro kiyudo chiro maber. Ne gino mipidho ni mondo konyi, nyaka ikaw thuolo ni mar ng'eye. Maembe nyalo chalo kaka nyathi kata dhiang' mipidho. Nyaka ing'eye sama otuo gi kowinjo marach kata gima odwaro. Koro achiel kuom yore mag arita ma timo en mokwongo nyaka wuothie maembe ka maembe pile ka pile kang'iyo ite, nikech nitiere tuoche machalo kaka anthracnose. Onyalo chako e bade konchiel odhi nyaka e bade machielo mokethni maembe. Koro tuo ailani kiyudo, ka en tuo moko ok nyal chango anthracnose, chango ne tek, lakini nitie yedhe migoye, tanyalo golo branch no kata mana bade no matin no, tawito mondo kik osamba e parts moko mag maembe. Mar ariyo, kinde ka kinde nitiere kute moko maponde e bwo itgigi. Kute maponde e bwo itgigi, ayudo yath moro tagoya kwe yath ma mild kinde ka kinde bang' ndalo 14 ka 14 ma nyaka kutego rum te. Ka kutego oserumo tawe maembe. Mar adek, nitiere oboke moro ma kech maratong' ni, gi kisungu iluongo ni Tithonus-folia. En bende wanyalo make to wakawe timoko mach moro matin e bwo maembe kanyo, tikudho to iche no wuok to dung' ei maembe. Oriembo kute mafuyo manyalo bedo ai kuonde moko to fuyo to biro e maembe ni e puodho to oriembo to golo. Nyakwa Ramogi Ajwang', wadwa ni wakaw dakika moko machuok wadhi e rusa aito bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Yayo nyathi ja usufri che. In dak iwach gimoro maber mawinjre. Pom iwacho ne en marango. Onge gimoro amora ming'eyo. Imako dhoga. Pom. Chako higa 2025, akwayo Jehova mondo ritnai, ogwedhnai, kendo med tai ka wachako bende higani. Agoni erokamano in jal ma bende isebedo kodwa e chenro mar pur gi ohala. Nyasaye ogwedhi, Nyasaye oritnai. Lewni ema wabiro loko, pur gi ohala. Machiegni kendo janeno marwe kidieny mar ariyo. Kadwa na par ni odiochieng' ma kawuono antie Kandira Village e county mar Homa Bay, kamoro ni Game Rango. Odiochieng' ma kawuono wawuoye kit olemo mar maembe. In iwuon kaka janeno ing'e kidieny jadi, omiyo beda kae ka pod wamiyi puonj ma bende nyalo konyi in kaka jal ma bende neno chenro odiochieng' ma kawuono ni. Daher ng'eyo ni pogruok mane malich ahinya kind wawach ni market ma itero olemo oko gi ma bende watiere godo sani e miriwage? Though an pok achako export, but anyalo wacho matin kuom ohala ma koro itere pinje ma oko. Gimoro amora ma itimo nikech ohala, gima duong' en yuto. To gima wang'eyo ni kotergi e pinje ma oko, yuto ber moloyo kiuso chirni ma mekwa wawegi. Nikech chirni ma mekwa wawegi, king'iso ng'ato kata nolemo nyalo bedo ni siling 50 kata 40, to pod obiro ng'isi ni ok onyal ng'iewo mano, tekne kata odwa notimre nade, uduokne bei piny mondo oyud kaka okawe kata gi siling 10, siling 20, to mano ing'e ni njao japur. Kaka ng'ato nyalo fwenyo ni olemo no oseikore kata osetegno maber? Ka intiere kama irite maber, to ibiro yudo ka otegno
mochak ng'adore. King'iyo kama ochomorego e yiende kaka koro ka, tibiro ka osechako ng'adorego kochiegni lwar. Mar ariyo, ibiro ng'iyo kuot mare. Ibiro yudo ka maembe osekuot kendo rate ma koro kawogo pi koa kuom yien tin, nikech koro kodwa pi, odwa ni otimre nade, opone mondo ochame. Kasto kore be ibiro yudo kopogore. King'iyo ma, ibiro yudo ka nitiere dot moko ka. Koro sama osetegno maber, tibiro yudo ka dot go koro wang'gi ong'eng'ore kendo gin maber kabisa, gineno maber. Gin ang'o, gin challenges kata midhiero mage ma osebedo ka thagi kaka japur? Tang'o mitemo timo kama ka igeng'gi? Mokwongo, anyalo wacho ni midhiero en mar lwang'ni makecho. Lwang'ni makechogi seche moko nyalo kaye mokethgi kendo gilwargi mang'eny. Sama gilwar mang'eny to ing'eni yuto koro nikech olemo madhi dong' tin. Midhiero mar ariyo en midhiero ma Nyasaye makelo, kaka pe. Pe nyalo chwe sama ogolo olemogi osetimo podding ma goni maembe moko lwar kendo kethni, moko ongo shape koro. Mano kelo yuto mapiny, nikech maembe be kosedolore to koro mondo itere e chiro yo makare ok bi bedo makare ahinya. Midhiero machielo en human pest. Human pest, wawach ni inyalo chiedo mondo igeng' human pest. Kisechiedo inyalo rito to seche moko pod gibagi. Inyalo ko olemo moko machiel mabeyo mineno konego chope e chiro mondo omiyi pesa maber, ng'ato noselidho modhi opone, modhi otimogo dwache kata kochame. Kamano, magi midhierni ma thothne aneno. Olemo kata wachni yien achiel mar maembe nyalo nyago olemo marom nade? Erokamano, yien achiel mar maembe luwore gi ike. Maembe mosenyuol higa 3 moluwore nyalo miyi olemo 300 kadhi nyaka 600. Kamano. To mapok onyuol higa 3 nyalo yudo ka seche moko omiyi maembe madhi 200 kaduogo piny. Kamano. Kendo bende maembe mochomgi ok yie ni odong tir gi chunye kama. Kech kodongo tin gi chunye, tir gi chunye, tibiro yudo ka olemo mogolo tin. To thothne waturo chunye kogik kama, ji ong'ega ni gin maembe machieko. To chiekneno en tich japur mondo itur chunye mondo ogar mang'eny. Kech kogar ka bedene ng'eny mogar, ekogolo ni olemo mang'eny. Kech bat ka bat koting'o ni kata olemo mathoth, tek ibiro yudo ka nambano ber. Lakini kiweyo kodongo kolop kama, to olemo kata obedo nyuol higa 10 to lop, olembe biro bedo matin. Ma variety mane kata kidieny mane? Ma kidieny mar Boribo. En mana ng'isi ni omit king'iye, suche to nyalo bagi king'iye, lakini nongo ka sucha be ok rach, to mit nyawuoyo. Kae ma wacho ni nyachame kata kapok ochiek maber. Macha to ne en Tommy Atkins, but embe nyachame. Embe nyachame kamano. Koro nokober, en emo overlap nyaka koni, ma en bende. Maya ni piny ka, pod wadhi neno piny ka. Dong' size mar fruit ne ok rach. Size mar fruit ne ok rach. Ma kata ng'ato miyi gi siling 40, 50 ok rach. Kamano. Fruit fly trap. Ma fruit fly trap matiyogo. Kendo wang'isi fruit fly go. Inengi. Ma lwang'ni makayo maembe kendo ketho. Iluongo ni fruit fly. Kamano. Gichalo kamano. Kamano japur. Ma koro riketo karama? Ma osetieko dweche 2, taketo gi 5. 5 gi puodho gi achiel kama, nyalo tiyo radius mar 100 meters. Radius mar 100 meters, 50 to 100 meters. But koro ka ging'eny to konyi nikech koro lwang'ni moro amora mokalo machiegni to omako. En gi pheromones, gik moko iluongo ni pheromones ka. Koro pheromones no ywagi to gidonjo iye kanyo, to kodonjo iye kanyo
to koro tho ok ochako wuogi kamano. Wadhi ane Maya, neno ka Maya. Kawuono. Koro ma Maya nyalo ng'iye. Maya en ma awacho no nyalo bedo machalo gi mapera iye. Okiko gik mang'eng e iye ka kamano. Koro tuo manang'isi anthracnose cha be inyalo neno kaka koro ma koginene. Koro matindo kama agolo mondo kiko spread. Be inyalo turo mano mondo kiko spread kamano. Mae tuo no koro bedo bristle makata komako flowers to koro flowers tura ok ibed gi olemo mang'eny. Gin gi iluongo ni downy mildew, giketho ga flowers mang'eny. Mae variety mopogore. Ma kendo variety mopogore. Ma iluongo ni Sabin mango, ma wacho ni omit kinde duto, konumu kochiek to mit kabisa kendo en gi long shelf life. Onyalo budho kabisa kendo onyuol kaka dong ineno kata tonde, ineno kaka onyuol maber. Erokamano. Janeno mara. Iwe ni ing'eyo olemo mar maembe, ni ing'eyo kidienje adi. Kawuono ni odiochieng' ma kawuono adwa tang'oni kata adwa lero ni kit kidienje mopogore ma bende nyalo timo maber kaluo kae. So far isewinjo ni wasepuonji kit kidienje adiwa, tisekwano adi nyaka sani gi ng'eny wadhi uru mbele. Kopogore gi make nachaka neno moko piny kucho. Kamano. Kocha nitie bende varieties mopogore. Kocha be nitiere varieties moko. Wadhi uru mbele gi neno olemo kawuono. Erokamano. Mangoi. Kata karatengwa kocha shado otime maber. Ngoe. Mae kit olemo mar ngoi. En gi bean like shape ka. King'iyo ka. Koro kik ng'ato wuondi. Erokamano. Wachak wadhi piny wane moko. Koro mani wacho ni en kidieny mane? Ma kidieny miluongo ni Tommy Atkins. Tommy Atkins kaka nawache, uneno kaka ojaber kendo lombo wang'. Inyawuono osechiek to podi. Koro to ber, omit sasawa. Ojuogo lap dhok maber. Tommy Atkins. Yes. Wadhi machielo ni mondo ine ane mondo chaka ng'isi pogruok mane kind mano gi ma. Kendo magi nyak mang'eny kamoro achiel. Kabisa. Ma koro iluongo ni Van Dyke. Ma ng'isi ni pote tek en mondo lwang'ni okae, koseromo kama tek, koro en Van Dyke. Yes. King'iyo ino kako poto e yath maber ma ka in kod gi yedhe mang'eny, tageno ni inyalo yudo nyakwara mogi inyalo yudo pesa kendo inyalo yudo mwandu maber kabisa. Koro wachni samonyak ma bende en gi size maber. Achiel inya us pesa gi. Samonyak ma en gi size maber kaka size ni inya uso siling 20. Kawuono ne wawuoye kit pith mar olemo mar maembe. Kamineno kamako kae ni waluongo ni Tommy Atkins. Adwa na bil nugodo nikech ok dang' bed awuotho e puodho to be aya no kabilo olemo. Ang' na nyisu nade ni gini ne en gima ochikoyo. Koro Kenani wacho ni mae wan nyaka gi wan gi Boribo. Wan gi Van Dyke, Boribo, gi Tommy ka gi Kent. Adwa mabe imbe dwara kosane moyiera bile dongane mabile dongini chame pile bato ka jawuora ahinya kawe mana bas inene kako chal
bil nugo, kik wach ni alori obedo nang'o. Kiwinjo kagoni nyang'a ni maembe ni mit. To wawach ni samoro nitie jal ma oseneno chenro kata medo neno chenro odiochieng' ma kawuono to doher nomanyi, ere kaka inya yudi, ere kaka onya tudre kodi? Erokamano. An kaka inya tudori koda, inya yuda gi namba mar simu ma ahero tiyogo ahinya, 07223 531 681. Nyalo nuoyo 07223 531 681. Erokamano. Gima daher bing'e kuom olemo mar maembe, iwacho niya, grafted mangoes kata maembe mochom ka wigni 2 eka bang'e ochako lothni. Mar ariyo bende iwacho ni olemo mar maembe ni e higa dhano nya chame milion 20 e higa achiel. To bende iwacho ni en gi vitamin kaka vitamin C, vitamin K, en olemo ma bende konyo jogo ma bende nigi tuo, ogeng'o tuo mar diabetes ne jogo man gi tuo mar diabetes. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa ma en purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata inyalo oronwa ote machuok kitiyo gi SMS namba marwa ma en 23600. Ka ruoth oyie, wachak warom juma manyien. Luonga ni Alori nyaka Black. Oriti masani. Mondo mine chenro ni kod mamoko mag pur gi ohala, donji e viewsasa.com.